Piny owacho osegolo omenda ne sirikal ma kaontis ndalo machuok bang' komiti mar theke kind od bura mar Senate puodho bilion 387 ne kaontis ne iko omenda 2024-2025. Magino oyangi gi jatend migao mar Omenda John Mbadi, ma bende osingo neno ni pok mag mwandu ma pachoka ok odewo gwenge mamoko. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Mbadi kod jotelo mamoko jiwo oganda Luo mondo dhi nyime gi wuoth e twech achiel e pachoka. Jatend migao mar Omenda John Mbadi onyiso governors ote ma itgi osebedo karito gi siso bang' yango ni osegolo omenda ne sirikal mag counties. I have come from Orange Democratic Movement Party, which believes in devolution. I must support devolution. And Professor, I want to give you my word and commitment. I will strive to make sure that counties are well resourced. That is why I made sure, even though we started releasing money late because of technical legal challenges, up to this week, Monday, I have made sure that monies have gone to counties up to the end of October. Kaoloso e nyasi mar alame kar chung' od bura manyando e kaunti ma Kisumu, Mbadi ojiwo jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o mondo ochwal omenda ne counties ma onge leo. I only want to plead with the controller of budget. As you do your work independently and assess, please make sure that our counties are facilitated to receive their money. There is no reason why after we have released money, then money is stuck at central bank in CRF accounts. It doesn't help. We want money to get into the pockets of Kenyans. Lendo makamano nyalo kelo mor e chuny governors mosebedo ka gwonyore gi pado kaluwore kod ywaruok e kind od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate ewi pok mar omenda ne counties. E komachielo, Mbadi osingo ni odhi timo lokruok e chenro mar sirikal mamalo mar pogo mwandu ne gwenge ma pacho kae. Kaluwore kod Mbadi, gwenge mag oganda Luo ne oyudo pok mar omenda ma wethweth e chenro mar kongo apeni ka ipimo kod gwenge mamoko ma pacho kae. Tugi ma wasetimo e Kenya ka piny ngima ong'eyo. Kendo kada de jo Kenya tamre yie gi dhogi, to Nyasaye mepolo malo ong'eyo ni joluo osetetea ne jo Kenya. But kogik seche ma ipogo mwandu, to jowa ipogo negi gipendo jiko, giwendo jiko. Wan ok chuodhnwa go jiko kamipod chodhne jomoko. To kendo jo Kenya ka nitiere jo kabila moko mo believe ni dongruok gin ema onego dhi e kuondegi. Nyaka wakel fairness in Kenya. We must bring fairness in the distribution of resources. Jotelo mamoko ma Kaluo mane oyuoro e nyasino ojiwo oganda Luo mondo owuoth e twech achiel kaka yo mar bedo gi duol maduong' e weche mag telo ma pacho kae. Gima duong' thurwa kaendi mosemiyo jo Kenya mamoko oluorowa kata miwa respect en unity of purpose. Wach mar riwruokno nyaka wadhi kodo mbele. Very important. Very, very important. Kok uriwore ubedo gimoro achiel to ubedo jogo mayot tiyogo. To ka wariwore wamakore wabedo gimoro achiel, then we get a strong voice. Very soon, from 27th of this month, we are organizing elections, grassroots elections of the party ODM. You are the members. You are the people who make ODM. You must make sure that elections starting on the 27th, we hear leaders from the grassroots, which will make us form. Jotelogo osiro telo mar ngire Peter Anyang' Nyong'o kaka ogai makojolo mar duond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV.